Mago mag siasa. Moko kuom jotelo mag UDA masiro jatend piny Kenya William Ruto oseyo jowetegi ma masawa mar piny Kenya ma osechwako siasa e alwora mar God Kenya. Jotelo go wacho ni siasa ma sani gidore masawa mar Kenya en mar pogo oganda kendo nyalo medo hinyo dongruok mar piny Kenya. Bende giwacho ni jotelo ma masawa owek mieno jatend Kenya chilo ewi lokruok mar siasa ma masawa. Ne giloso e gwenge ma Kisii kod Baringo. Na nikumbushe viongozi wa mlima ya kwamba mkikutana msiwe tu lawama kwa rais. Niwakumbushe naibu wa rais anatoka mlima Kenya, majority leader anatoka mlima Kenya, waziri wa treasury anatoka mlima Kenya, waziri wa maji anatoka kwa mlima, waziri wa shamba anatoka kwa mlima. Nyinyi chief justice wa jamhuri ya Kenya anatoka mlima Kenya, majority leader anatoka mlima Kenya. Nyinyi mkikutana munaenda kulaumu rais. Endeni muitane mkutano na wao viongozi wote, muwaeleze shida gani munataka wawafanyie. You control the government, you control the country. You actually own half of this government. You have no reason to complain. The person who has led the one shilling, one man, one vote, he sits in the IBEC committee. Kindly, you can go and bring those issues in the IBEC committee and solve it at that particular level. With this one, I want to call upon the president. His Excellency, just put the eye on the ball and we continue working for the people of Kenya.